anyalo wacho nikech kanise thoth ahinya, kanise ng'eny ma mondo mi wayud moro kamoro biro bedo matek unless wan winjo gima ng'ato timo ka koro mowinjo mana kasini. But riwruok mar kanise ma wan go chiegni 4 madongo e piny ka, ma en NCCK, EAK, or the Catholic Episcopal something, and the East Africa Christian Alliance. Magi kanise, riwruok ma kanise ma koro nego ng'i mondo wang'e ni jok manie igi to puonja ng'o. Mae matimore e Law Society of Kenya. Ka wayudo a lawyer ma is rogue, what is being done to this lawyer? Igole imaye certificate. Koro ko practice. Ka wayudo a medic, a doctor ma is rogue, what do we do with him? Imaye certificate. Koro omiyo pod wayie ni mondo mi the bigger bodies as ma kanise gi oriworego onego mi kaw the responsibility mondo jowagi kik lal, because Sharon adwaro wachoni ni this is just a drop in the ocean. Awachoni ni gin dwa yawre oko ka. Wasebedo kwa wache to ji kamoro kosebedo koyie, kamoro ji osewacho ni en nyiego jogi jouwe uviv jogi nikech uonge gi substance mupuonjo. Tawacho ni jok maringo gi onge gi substance. Omiyo adwaro wachoni ni pod ayie ni en luoro emiyo emiketo kuom jogi emomiyo ka jogi koro nyalo timo gik